wali nyime wairne jopuonjre mabiro donjo e mbalariany mopogore opogore ojiw mondo oti gi mbui kaka yorno mar yudo omendagi mag somo ma ichiwo e yor hola gi piny owacho. Board machiwo hola mag somo HELB komakore gi board mochung'ne pesa moket tenge mag mbalariany kaachiel gi board mochung'ne yiero jopuonje mong'ere kaka KUPS nogolo ler ne rawere mawuok e gwenge ma Sameta kaunti ma Kisii mondo oluw wechegi mag manyo omenda mag somo kokalo e mbui ma ibiro e kinde ma jopuonjre osebedo kod penjo mathoth e yorno ma ginyalo yudo godo hola mag somo kapok gidonjo e mbalariany kochakore dwe mar 8 higani. Yorno mar yudo hola mag somo kokalo e mbui nochakore higa achiel mokalo. There's a delay of IDs coming, and we are as students, we want to apply HELB scholarships, and most of us come from low families, and the HELB scholarship is the one going to help us. About courses is like you applied a certain course, but you get yourself in you are located kwa course ingine. So someone anataka kujenga hiyo course, but akona the same clusters of kwa hii course yenye alikuwa anataka kujenga, but you just gave yourself in the under kwa course ingine. So like bado tunaomba hiyo mtusaidie so that we can change our courses. Students have to apply, and after applying, then their application will be subjected to an assessment using a tool that has been developed, a very good tool that has been developed by the Higher Education Loans Board and University Funding, that will now show how much the parent is able to give. And I must say that the first system, when they applied last year, 100% of the students were supported